confirm gik moko adek mabedo confirmed ka. Number 1 en ni UDA members mane ground ne okobedo whipped, meaning ni negi support a different candidate. Nikech chairman mar UDA ka nyalo confirm ni chairman ma kasepol mar UDA iluongo ni Arthur Nyango. Arthur Nyango ne ni rally ma publicly declare ka gin gi nyaka coordinator mar UDA in Nyanza, which is okay. They confirmed kanyo, and Odoyo Widi is a delegate mar county mar UDA in Homa Bay, together with very many. Arthur oluongo all the chairmen mag UDA in all the polling stations muchung rally mar Aroko mowacho ni UDA waseyudo instruction ni wadhi support Aroko. So ka jakom mar county no koyudo instruction ma jakom mar constituency no yudo. I want to tell you one thing. UDA be unge Homa Bay kaka iwinjo. UDA had died. Gere members of Pagaboro. Jakom wacho. Jakom ma UDA moko nyalo kada buji adek e county. Doluong bura mane ubuya ni moko motiek moai. Onge. Magi ineno jok miluongo ni jo UDA ka. Gin jok ma wuotho but jatelo. Makasa majatelo lieli to gin kanyo UDA. So ginge jatelo. So I don't want to very simple like this. And you matin ainya sauce